celebrity gossip, we just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called MC Omari, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Alright. Ya Jarapogi kakapile hey ngeo maber kabisa ne teacher dek waromo ka endi e chenro mar the celebrity gossip. Ma endi chenro mabiro nwa makelo nwa jogewa mawange piny luo ka endi weche mawachore ma samoro poko winjo maber wayudo mana ka endi. Kawuono ne wan gi MC Jendeke Mfalme. MC Jendeke Mfalme has been the MC of Malaika musical, yani mar Prince Indah. Kawuono wan kode ka endi nikech nitie weche moko mawachore ni mara okotige Indah, mara onge wadwa winja ne dhoge ni debed ni olinga pore nitie ka Indah koso nosewuok koso ang'o monotimre, to koponi nosewuok noriembe koso ang'o monotimre, to koponi noriembe ang'o miyo noriembe. Ing'ama osedonjo kanyo no endo gima inyalo timo, subscribe na YouTube channel ni endi mondo anytime mawan gi wendo to iyudo mapiyo. Meanwhile inyalo be kono wangat midwaro ni wakel ka endi nikech ka endi emiyudo gi kok iyude ka to kiyude kumora mora. Gimo idwa ni penji gimi winjo to kiwinje maber mana ka emiyude. Wan ka endi gi MC Jendeke iluongo ni agendo table banking. Agendo tomorrow is another day. Inyalo manye ka cheche YouTube mare MC Jendeke Mfalme kata e Facebook oluongore ni this is MC Jendeke. Orwaka ka endi ma ode mineno no endo maberno. Kigatwa ni to kawuono mari un live ka un kanye. Kawuono one live e od MC Jendeke Mfalme abedo hosted ka endi to gimomiyo kawuono wan vel kuma wantiere nikech wagi security man ka onge ngama nyalo chopo. Jendeke rito gi bon sasa de kare wangle moko dhi e kode. Bas, ingamo sidonjo kanyo no endo bed koda mondo yikri gi penjo. Ipenja ne MC Jendeke ni what really happened? Ingat man kanyo no endo bed chonjo. Wawinjere ne to kapok onyulo donjo ang'o motimre makasto onyulo donjo Jendeke okwade. Angama kelo ni chenro de kaka pile MC Omari Nash. Prince Indah, Musa Jakadala, Fredi Jakadongo, Okunyal Weyo, Elisa Toto, Jangolo locally known and internationally recognized. Work gi Kiswahili we got, Koka biro gore go piny, embele kamera. Ni weche mbili. Right. Welcome to our show. It's Wednesday as usual. We are bringing you the celebrity gossip. Kingi obataka ende the yudo celeb marwa. Ma ende jago manya. Jo mang'eny nene mane show kawuono twakelo ni go ka live wasebedo kode ma oke show amokongo wasebedo kode mang'eny kachecha endo iluonge ni MC Jendeke Mfalme. Ingama maybe kia kumanyeng Jendeke no wuoke inyalo dhi e interview monwa timo previously manya kanyo Jendeke Mfalme with Omari Nash idhe yudo. Kawuono kwadono wuo mang'eny about Jendeke kechu osing'e Jendeke ng'amonge. Kawuono wadonwa dhi direct to the point. Meanwhile agendo kuongi mojo pe. Amojo pe. Na koni ne wangi to is very innocent de chalo jalo but wache kidhok achiel iketho dogi duka koni agendo mojo pe ingene konge no ene mojo pe gibi wacho kidhike sura mojo. Okay. Amoso joera maga duto. Kendo pod antie. Jok mabende samoro paro ni alalnegi in another way. In a ling way. Intie. MC Jendeke nitie. MC Jendeke. Taisi ni this is MC Jendeke Mfalme. Yana ni mbui kachacha eno. Kende kone this is MC Jendeke. Yidwa ni uyo kono no. MC Jendeke Mfalme. Kama uyo koni no. MC Jendeke Mfalme. Kawuono iluongo ni celebrity gossip. Kiyudo ka wabet kama wanyiso ni wan wadwa kothi.
wadon wakuothi to kuodho ji ajia wakuodho ga selepe iwinjo kore momiyo wakeli ka celebrity gossip nitie gik moko makuodhore oko to wan koruno kuodhe ayanga ka ji neno maber ma jopiny nitiere jopiny obet jopiny wacho no koro ji ok dhi gi rumors ineno gima watemo time celebrity gossip ka watemo mondo wagol rumors giyude directly from the source mano ke source from the source. Yeah. Kore MC Jendeke. Yes. Nyaka gisane nitiere gima kuodhore oko ka an abiro mondo akel. An ng'eno ka kuodhi. Koro inenga ma kuodho ke gima kuodho dikelo na. Yudo to 411. Yana na winjo kikuodho takelo nyana seringa biro. But koro gima ber abiro ka ji bedano koro okopono kendwa. Koro gisane ingama koponi wakwano big 5 MCs guy to hapa ne imbe bedo involved a big 5 mag MCs magwa ma event madongo dongo mo expect ni ati wane MCs wa expect wane MC Jendeke to kinde modong matin go eko nitie gimoro mosedhi ka wachore ne oginene ka wonya ndare is it ni iwe ya kozo podi ntiere kozi weyo kozo ena motimore. Okay, ida no man. Moko nga poka taka donja man. Moko ngoma chigine ora. Machigine ora. Mano moko. No, mano abewa dog chien. Nyakware moge. Kawuono abedo hosted, ngena sebedo ga hosted gi different studios. Kawuono abedo hosted gi MC Jendeke Mfalme. One e pare, one e ode, kendo one live to one TV. One live to one TV. One live to Chimu Chiek. One live to umnene koro sorry no kadwa ne unveil because you know what you unveil. No kadwa ne aler ne kuma wantiere but nikechi se golo ne. Abedo hosted gi Jendeke ngangena loko ni machiegni sana tachako ni kama na machiegni mali. Kama I feel at home. Feel at my palace. Koro we atema ne kabiwane Omari. Okayude pi modho mar mane pi to pi modho. Inya chwako liquid. Liquid baby. Na kwa mogi mara kaka neno endo ma iluongo ni celebrity gossip. Celebrity gossip kawuono wakuotho e od Jendeke Mfalme to wakuotho gi Jendeke to wakuodhe. Ngeni mane kuoth mamit. Nikech kukuodho ng'ato to ukuodhe yani ng'ami kuodho no ukuodhe. Ikuodhe gen kozi wacho na ukuodhoru kode ya ukuodhoru kode moko ni ukuodho ng'ato obet gima ber nikech onge ng'ama ting'o wach ne ka duoko ne nikech ng'ama kuodho no mana kane kora jendo yes asedonje ot kaeni kendo erokamano kuom rwaka koro dok e piny koro mari ne fans na te jok mosebedo kada kiwinjo fununu mbalimbali ekona kakona mara no Jendeke tida kwa ne podium aina nyocha lado na kao bereka yue lakini kaluore kaka piny bende pod nogena oka yue Jende kingi en ngama kingi makopo ni oling no nindo to nyaka winji ka niya piny ndukre matin piny to ang'o jatelo ndo malich kamano iwinjo Yesu dhi oteme tok yie kacha bwana mochiewe. Dogo chiewe. Jatan wenindo twatho. Wenindo bwana. Tuira. Tumalo. Koro nyoche dwani kao bire. Nyocha dwana kao bire. Lakini kalwe kuma koro sani kuma koro sa ochope. Koro bire no achaka ng'ade. Nyiso ni kaenda owuon mapan mane penjo mi penja. Kaenda owuon koro aonge totally. Yeah. Makine na show moro marenda to mana ne loss event kuma duong to lunga kaka one of the MCs mamondo dhi konyo chwako bomba lakini okan mouthpiece mar Malaika Musical band to ma bwana ne mano nyiso ni ukiinjiri ki Swiss of course amuke Swiss of odonjo ngeni donjo Swiss of course ilunguli ilo shoe stuff brand e work brand the best ni shoe stuff chamoke lwa bwana yangomi ka mwana break sa shoe stuff ine no gima timore nitiere gik mabeyo makisekelo tiwege konyo jopiny
Okawuondi. Ilo no achako gi kambi mar jo Boomplay. Ma ido do bede Billboard Kisumu. Jo piny no neno. Mano nikech ngufu mane wan go manwa dhiro go malaika. Mine dhiro go malaika. Kachako ling matin, ochako donjo kambi bilo ni Marvel's Executive. Mano kambi mar geche. Mano gari. Ma kama ne haya gari. Mano nikech ngufu manwa dhiro go malaika musical. Aso kendo koro jo Amona. Jo Liquid. Bo chako wacho ni nguvu man kange. Man kange. We jogo dhiro go switch off. Jogo dhiro switch off. Koro atino okay. Kikelo kambi adek te company adek te ikele kambi. To ni gwene bichaki wuoge jok moko bokel kambi moko. Manyiso ni wawach ni dibedo di depodin kamalaika musical. An gari madokela ka diluongo mani Marvelous katwa. Mani madokela ka nyaka. To gimade koro modho ka de mana system. De mana system. To gini de koro winjore mani Boomplay. Gide koro winjore Boomplay. Nyakoro mbogi mara kaka winjono endo wan ka endi kendo ane par Jendeke. Apani e background inyalo winjo kichielo gweno kaka ano ka cham ringo no ted ringo tawaje an ringo ka cham ule loso gweno wan ka idie par Jendeke nitiere gik mosewachore mang'eny oko kanyo jomoko wacho ni Jendeke tiyo kwane Jendeke bla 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 emomiyo wawacho ni we wabi mondo wawuoge jopiny mondo uwinji koro wawe ang'o iluongo ni fununu yani gik magwachore awacha gi chento ok in wuga dige la mano kuso nungu fununu to koro idwoko nane sani ok podun in good terms gi malaika musicals koso okuraim. Okay, aparo ni kata king'iyo post na manye ma Monday to kanya timo verification ne fans maga kata fans mag malaika ba to nya nyiso gene igni go ng'eny early 2018 nyaka sani wasego kan gisetinga malo gimiyo koran Jendeke to kuma kora sechope chunya ma iyo amwa mondo mi awuok ahinya nyiso ni ok indoriemba ok management oriemba ok wachwanyore ineno awuok in good time ma kata ka gona simu ka bro receive abro nyero abro gomba abro share gi modwan ni share ineno maonge gimoro ni ati ni kiani nyocho ntie kaka okuwinjru koro riembi kata misbehavior bla bla apenji ni from 2018 nyaka sani en misbehavior mane maliche makoro nyalo miyo koro aweti ichugati kata ka aweti ineno ang'o mapok ne timo higni go pok na timo higni go tema koro kaka na temo to koro lich ma nyaka kete bana ineno mana ni juluno wacho ni kumiluo kuri oketuwa ineno we wachane gino keso kechigene sani fans gi ma nyocha inwo kama malaika to gimese bedo go nyaka nyocha chakre dijin nyaka ge international fan wan go songe wajigino keso kisungu wacho kumiluo kuri oketuwa kisungu wacho ni where you be is not where you dry Kiswahili ukija Mombasa palipo uogapo sio palipo kaukako palipo uogako sio palipo ukaukako yeye utu wakako yeye boga yeye Kiswahili kwa jamaa kudor ngabogi jakora bogi warka endi logori the celebrity gossip kuober joma duoko wach marach mane momiyo war kaka jo celebrity wawacho ni mondo kik duok wach we wakuoth gi jok mikuodho koro wakuotho direct mondo kik duoko ne wacho Omari na wango ni awinjo ka ng'ato wacho ni iwacho ni ka ok ni winjo an mana wacho na wacho no Omari wad mun wakuodho konyo koro Jose wacho ni Prince Indah nyocho riembo Jendeke management nyocho chungo Jendeke Jendeke ochu Jendeke otimore koro ing'eni ajawa kae mondo mine ka ng'ato weyo brand maduong' machalo kamachi ing'eni machacha sani koro kani ma kok nang'o riambe ei ajawa kata pane onge koro company mapodi nyapim gi mach according to me aning'eno ka jawacho nikech nyocha ine company en gimani makoro biro ni abira ni bwana we achungi nikech ka chudo to kaparne chudo nyalo chendo kacha
Okay, ineno Omari. Ere gima ber. Ka Jendeke no malaika kapod en band. To kele mobedo kambi. To chako weyo koro kambi no, odhi okawo ng'ama chielo ma pod nigi band. To mondo kelo bed kambi. Awinji. Koro seche temi kitimo gimoro, time kidhi we level moro. Ino kada kwa example gi Manchester United. Nitie ng'ama nilo ni Sir Alex Ferguson. Nitie kuma level manodhi okete Manchester. No siepa kabisa. No kwaya ka advice kila. Kano dhi ofil no koro robo mondo retire. To no retire. To nitie timbe moko ma bende pod samoro nyalo luonge for advice. Nigi nitie moko kanitimo na ineno. Magi jok makoro nitiere backbench. Mamiyo koro kimicha rieko. Ineno. Koro an bende kana segolo malaika from band to can. Koro sani erin ke jocha dona yue. To kembe mamoko gi bands mamoko koro wawuoyo godo. Wacho ni Jendeke. We bete ot gi rieko. Bia ne gigini. We bete ot gi gini. Ndadho nini kwa mero gi dhathwani. Dongo nya dhi kacha ineno. Koro da dhi kacha. Rio kuma kambicha nitie. Ema oda dhi. Emubire. Ineno. Kuma malaika ng'awe. Kuma neno ng'awe no. Emwabire. Okay. Kanyo makoro wana odhiye. All right. Koi wacho ni kocha muchiko. Koro kanyo makoro odwa chimo. Kuma malaika ng'awe. Ineno kuma koro ng'awe no. Kuma nyochu ng'awe malaika. Kuma ng'awe malaika. Mana weko ng'awe no. Ineno. Kuma weko ng'awe. Ingeni ya. Onge ng'ama ni matek kata mana 100 meters malo Usain Bolt. Neno. Kitseche teje tema do compete. Ng'iyo ni to ere kaka nyalo Usain Bolt. Neno. Ere kaka do Usain Bolt. Ere kaka do kalo Usain Bolt. Awinji ba. Koro jok man chien gi te. Gimbe ging'iyo ni ya. Ere ndadho makomedo. Nyalo dhi kacha. Kata ka wakale to wane tiende kanyo mana nuari. Wan bute kanyo. Mana kanyo ne. Nikeche gigi te Nyasaye mapango ne ng'ato. Yeah, exactly. Nyasaye kopango ni ibiro bedo kanyo nyaka chie. To ng'ago liyo. To Nyasaye kopango ni kanyo bro keti aso kawo ng'ama chielo bocha ko keto kanyo to kendo kawo ng'ama chielo keto kamano. To bende bro gid mana gik sich makoro ng'ama chielo bocha ko kawo to keti. Lakini pango chenro mag Nyasaye ok onyal wuoye. Ineno. Yeah. Koro seche duto te an gima chunya dwaro ni gima ber ma an go kase konyo go ng'ani mano ka ng'ano konyore. Chaka ka ng'ama chielo bachaka ng'i kada miye matin en bende odhi go mbele. Ineno. To mano bro me kibro no ka ndalo duto te kembe bro bedo ka koro dwara ni Jendeke ni. Kanyo cha nen kacha no bedo ka. Kanyo bedo deka kelo ka. Ka ko be ka kacha deka kelo ka. Ineno. Koro mano ero eleko ma an go. Gikuma sani kora dwa timo. Alright, to koro gisani endi jok ma tindo ma koro wacho ni oluoro malaika musical ma be timo the same thing malaika giwer kaka malaika band jomagi mosiluongi madangi wacho ni itiyo gi ng'ane as we talk nikech ang'eni calls tise yore mang'eny koro among the calls among jok mosiluongi gin jok mage misepuodho kata jok mage moseoro ni application nyaka nyochi wuogi mowacho ni ajendo ok ibi watim kama. Okay, ineno ok adwa ni mondo awajo moseluonga te. Kichab nyalo wacho tibro penya na ng'ome kanyo kadhi. Samore mapango page next. Ineno. Amba sini nigero. Koro nyocha wadwa gi band mar GK mar Okoth Jarapogi. Manye wabedo piny no wuoyo kuom seche modhuro kabisa. Kanye wadoyo wechegi. Mambe nyocho na magocho ne sponsors maga. Ne. Kembe nitiere mambe mochung koda momako bada motego. Adier? Yeah. Omakarisa the for. An manga ma brand ambassadors gi kembe mabia adek. Ne. Mago te nyagocho nigi kapinyo into. Awuok aenda. Service mara ni ber mana kan kaenda koso service mara moru makra onge kaenda. To nyegi penya ni to achimo kani. Kanya miyo gi direction mara. To nyegi tani por gi dhi chunga koda nikech service mara. E mane gi negi dwaro. Service mara no e ma por gi dwa. E ma por gi dwaro. Nya wuoyo gi kambi bilo ni UK Mtumba Base. UK Mtumba Base. Mantiere badi nti Kisumu.
Tachaka duka wuoyo kendo gi Tirotech Solution. Mano Nairobi ka. Tachaka wuoyo gi kambi miluongo ni Steve Safaris. Mano ni Kisumu. Mano kao ji to tero kuonde mopogore. Kembe adek. To nye gi yiena ni sawa. Kwa chimo Okoth Jarapogi to achimo kanyo. Neno. Koro ka loka kanyo chako gi management ma Okoth bende go Okoth te. To nyua neno ni kwa riwo paro kumora achiel. Gi ngufu ma wan go. To nyalo ngao GK no bende obed kuma level mo machiel. Ma Okoth Jarapogi mane kuma kora chimo sani ter. Ma onge wach moro ni simoro nyalo donjo ma gwenyo pacha. Neno. Magrabet manani ogochina gi kambi mantie. Malaika Musicals Band. Wawache ni awe kambi. Prince Indah gocho ni to wacho ni jatelo. Nyocho wa mi pesa makama pesa manyocho wa micha wadabu. Parano pesa manyocho mi yedwe ka Malaika Musical. Wacho ni gidabu. Koro gidabu gimi ga didi. Dede. Okay, ineno. Anya nyisini pesa offer nanya atamora. Ige kuma offer nanya atamora. Bingi nyalo medi pesa to koro luoro onge to pesa to beti. Yeah, exactly, yeah. Inyalo medi pesa to chimi go tegu moro mondo dhi lwaro baba. Ber chamo matin to pile. Inya mi pesa to nyingi katore kumoro. Nitie tegu mo chomi kumoro. Ino kaka nyase lado na wuok. To chako nyisa ni do meda pesa. Chaka choko. Nyiso ni kata value ni do. Nyiso ni ya. Ka iwacho ne jopiny ni ato pesa manya amiwa yware kodgi. Ni nyege ingecho ok gibi kete light ni ya ni mano kodwa gocho ne Jendeke. Koro mago gik mabedo nyaka atema avoid gi nying masebedo godo nyaka sani. Exactly. Koro no Okoth Jarapogi. Bit no bando matin. To bro bedo maduong'. Neno. Kech king yo sedonjo. Mfalme neno. Once a king, always a king. Once a king, always a king. Once a king, always a king. Kani sebedo ruo. Ina ruo. Kendo kuma intie nyaka leny. Kama itie. Nyaka dhano neni adier ruoth nitie ka. Awinji. Ine. Koro kata Okoth Jarapogi no. Ruoth osedonjo Okoth Jarapogi. Ma fast na te. Mano trust na gima natimo. Okora ka fans mar ngato kainda. Adwa ka fans maga mano trust. Te ka box mar tengo makore tengo ni. Maga fans na te mane an go mano miya ngufu. Anso gini sanu adi Okoth Jarapogi. Ema tom mete. Neno. Kanyo makoro wadhi lose. Ma kama nyocha ineno ni okomiti ni ne poko donjo ni maber. Odhi donjo ni. Ineno. Odhi donjo ni. Awinji. Ngato nowacho ni wabiro dhi, ma joma nok dware dhi, do wabiro dhi. Yani in mano kidwa dhi, ibiro feel kaka dhi gi jogi. Ineno. Wacho ni wabiro dhi. Kendo kata joma nonyocho ok dwa dhi, wabiro dhi. Wabiro dhi go. Gibiro fwenyo na dir gado wadhi. Awinji. Ineno kane rele kodigo kelo wach mar tsunami. Tsunami kano donjo kane ywero to nyaka yen mano chuma nok dwa dhi. No ywero. Onwango ka yen no neno onwango ka eno dhiga. Tsunami dhi kode en gin ji dhi. Koro kar tamore to yiro kotiyo gi nguvu mang'eny e tamruok. Makato relax to tinge. Kida di ma flexible to be. Molo ke obone dwaji. Ke obone ji to ine miyo di bere ni to. Tedhi. Nini tamre tedhi. E bere ni jakore tedhi. Ineno. Koro wabiro dhi majok mane kodok dhi wabiro dhi go. Omerane wawacho ni koro yamloko bwana one team Jendeke team Mfalme. Wan wachiko Okoth Jarapogi. One team Jendeke Mfalme. Wan wachiko Okoth Jarapogi. Kendo wacho ni kaka team Mfalme no make musical Malaika Musical great. Kaka wadwaro make GK band to be a great place to be. Okay, we anyisi gimoro man. Kala nyis fans ma samoro kong'e. In fact Okoth kora deka koro Okoth ji ong'e Okoth. Neno. Level moko nitie ok level wana nwango do ika. Ok mana donje kae. Nyiso ni ya. Inde yudo ka upcoming. In fact no koro no jo upcoming for no kunya sieme. Ineno. Ikoro ikani siemo upcoming to inde ni saporo boga kachiel ni to yani kata nyalo duogo kata ka coming oromo to coming be nyalo sieme ne map coming ineno.
ingeni ya nitinga roma otimo mondo chele pap to dix okay expect ni ting mama be ma chielo mo tarte mo nyalo to mamori ji mane kaka kuma ne dani nitie koro modhi gik nyaka koro sani magi mama maindo golo koro jiwinjo ka gino Okoth Jarapogi nitie to mose golo madhano mielo magra kede Mombasa mielo ge kede dale bo singo eno go ineno singo eno go yo goyo ka ineno to mondo chako go kaka jonyuol no dagi ineno chiene ke yan bende metende manyiso ni a level mi udo ko Okoth ok level mi udo go en ya koro ka parane ni level manwango Okoth no to ke level man bende ke jamino kada jo kaida kan that superior ineno service mara emo koro abedo nyaka mfalme gisani koro nyane gi level man tie sani manyiso ni wonyo wacho ni kaina ni ronjo kaino prince kaino prince ne fact na pura chalo prince ni wuod kingi na wuod kingi koro ibedo ka malaika mi bedo kingi koro abedo kingi neno koro wase kase bedo kingi to adwa gero gicha mo bedo male level mo mamalo ma dite gombe neno to si meji te gombo gimoro tiweyo yo mondo jok ma piny bo donjo yudi ibro ka thoth kara na MCs moko ni gochna Jendeke ere kaka nyarwa kaka ina yani ginongi nene ya ne ginya chak piny kore ka gidhi malo gin duto te gineno ni malo kama itieno kanyo ero is the best place maka gilande jok ginyal kier magiore piny ineno koro adona mondo aduoga ka Okoth kuma Okoth nitieni in fact kata Okoth be ka kore kwano top 5 to kapar ka nyinge nyalo koso ni onge ineno makoro wacho big 5 angela kala ni Okoth no nyako kosore ka Okoth nyaka ficha maka pet ni oko ficha to maya ine o maya ga chude moko ma cartels moko ya ine cartels moko maga ya o maya lakini en bende nka awi koro go le big 5 twakele nyaka wale go le big 5 twakele nyaka kama kori longo ni big 2 the best two kwase ke lokota the best two teacher kidire mo beni the only one dire ke wache ni the only one tan ko to se no the only one to koro MC manager we maweyo ine kise nga we mi chope go koro de chopo ni the only one to MC manager we in fact paone okinya bele nyaka chien nitire project moko manri bini koro nyalo timo ka koro pori yoga ngi gufu moro exactly koro riambo business moko magi nitie level ma kose chopo tiwe ineno kana kaka pengle no dio werega jao osani koro timo project sani en ge rumba comedy en projects mamage makoro en boss ne kien ineno koro manere level mambe brother na die kasi kila Okoth makito kwa level mangene kato sawa window tanwa ngat monra kilo ne Okoth en zomera chwak nyieni ka uru kilo dhigo mbele banga koro Okoth bedo company manyiso ni ingene kaka winji chal kagima iniwe ne ji chance ngene iwuok aja to waneno ka onyulo mar odonjo kacha ilungu ni MC onyulo wonya sembe ma wonya sembe dangi wachi ni koro iwe kacha mondo embe ko chako yude tich okay ineno gimanya medo kanyo kapo kadoko penjo ingin tiri jok man gi followers social media to gionge gi dane ground exactly an Jendeke an gi dane ground mane gi mang'eyo ni dhano man ground to anogo to social media onge angla mego social media inene koro mondo me ng'ato wuog e social media chako bio mak ground nyiso ni nyako embe de miye chance ground inene yende be ni podan ka yenda in fact nitie jo search ke to adi bedo MC Sadek ogina nitie anti onyulo nitie koro di bedo boring ne di bedo boring koro onyulo ni makoro wawene ka inda kanyo gichwak go gina inene ogina be koro ne mbonya we no onyulo to julo be ngama chelo chako bige chwak go ineno mane kaka ibuild gini awinji ineno ingeni nitie gimoro miwacho kama apa ne wasani mang'eny se mistake nitie jok moko ma osebedo kata kotemo ni dwe chung' bunge kecho neno ka en gi followers 2 million owacho ni 2 million nyaka yude 100,000 moro kona kora odhi ochung' kumoro to yudo korem seriously kore kodugo realize ni kare things are different the ground ineno
Muma nowacho ni joma luongo ni ruoth ok joma donjo piny ruoth polo. Exactly. Nitie joma bende nyalo paki e social media. Omari ine kende. Ma nyalo paki lakini ka kora ngi korigo gino live. Omari ndo kariti mang'ogi. Ineno. Lakini social media to en ng'ati makata mana scandal onyalo yawo ne ng'ato mondo mi protect. But the ground. Onge kodi ground. Igene begi ma samoro jomoko kia ineno kaka one live ni ma one live mo ginya bedo edited but nitie clips ma samoro jineno go ma jimbui ma bedo edited dogere kodi ngeno no pogore ke mako microphone live migoni jiuchu ngeni MC like angla MC ene me oteke mugik aseteme nikech gimoro moro chung ngeni jathum wabachi kata kaka Indah kata Okoth igone gi instrumentals mi yudo ka samoro kata ko bag ni kumoro to yot nikech bul pick pio gi piano gimoro moro mwatimo ko angla ka yudo ka nigi backup gi but MC makoro onge ke seche gi majabul yue seche go ja instrumental yue seche go nyaka jathum yue yo fan mono miel be yue nkech comedy ok de miel ji obet koro dwa winyo kiwuoyo tigeni wuoyo gi ngamo mer gi ngamo komer be iwuoyo gi ngamo dich gi ngamo reluctant eni makoro teke mugi koro ineno gima ji ok ong'eyo one MCs manego oangla mago MC kar oangla wane mowinjo matek malo nyaka jok manie arus MCs matimo events mako mag arus wane mowinjo matek matimo nyaka jok ma molo nyaka jok mago live comedy moko stand up comedy moko mag chachil gineka nikech ino ka ng'ato ok ni winjo comedy ok winjo to comedy motere odhi nyiero ose korene nyiero lakini no ng'ama biro angla mano biro mielo Okoth Jarapogi eno biro mielo Okoth Jarapogi biro mielo Indah biro mielo Emma biro mielo Musa anti koro kan koro gidwa donjo ge wach ni wewe ose makoni ni ari papa shwa tumo chung tembo mo chole ne pesa koro kwanye kan debe biro winjo kamoro isinia omera wano ko biro winjo gige ni go wano biro miel donge line mi loso dongola ose bagi ineno koro seche mine pode dwa ngiyo kake dwa atake mete idwa kule nitie sama benji benyalo atake makinyo ngire kana yo kakar gimenyise no komoro jatete ineno gimenyise to sama jatelo bigino komoro to in begino komori gimowacho ni komori ineno itemo makakinyo kama kaka di cool temperature mondo idhi mbele gi koro oangla MC mar oangla ni tije tek maloyo MC moramora mamondo bine ko kode gi Indah kuma ne wachako kode nyaka sani nyiso ni adults mang'eny nitie masekalo an gi rieko modhuro ineno mar handle kaka ibiro ibiro gi kongi ibiro kio kimer ibiro gi stress ibiro kionge stress ibiro ni dwa miel mok donjo comedy mago te wabro ketie box achiel manyiso ne e oangla ka MC mar oangla man gi gimoro miluongo ni comedy full dose nikech omako ng'ata en mako everybody asingeni ngeni makacha chil moro mana jok moko biro yani mobiro mokul man gi pesa ne moro nikech chache jide jok man gi pesa ngeni oangla nti mana jok ma en mana gi pesa gate en ma gi pesa gate to gi kongo to sema boko kongo tinge bi kongo biro ko ko en kongo moro mopuodhi cha omere motue mabe mondo wes mana sa pa ineno mago bende nitiere kan ineno koro maro ne maro angla ne miluongo ni comedy full dose mako re comedy endo tingo dose mar ng'ama nigi stress dose mar ng'ama onge pesa dose ja pesa dose ng'ama onge comedy dose ng'ama yene ke chwake mine kiko mine ka ng'ato koro ng'ato biro kata ke ng'ato omera kawelo foni omera gimitimo no gima onge ng'ama nyalo timo ineno kabe alofoni kata kata chume jwa mano bene to tingo siling mora beach maro Omari kama ineno mano ero nyiso ni miyo ng'ano dosne yudo ineno jakondo bentie tiche kata ka pono donjo to pok dos na onwang nitie tema kan idona kan onwang dos but jakongo no be inya yudo kiromo kode tie choto recognize iwuoyo mang'eny jako pari nyiso do ng'eni iwuoyo mano embe dos ne oseyudo ineno kuro mago changamoto mantie mano miyo ineno tiyo matiyo mar MC mar club ene tich matek aso en ng'ino kendo dwaro koro gimiluongo ne research mane kizungu mine paro research
Yano dwaro research mochuo chieng nikech ng'eni ya gimiko kawuono okoni ginoe kanyo ki okoni ginoe kanyo rucha kendo ginoe kanyo chieng machielo inyago gini ka unto nyaka na be one full year ko kichaki duogo gini ine awinye kawuono ni igo comedy achiel ka ki ka joduogo chaki goe ka inyago eka Nairobi tidhi go Kisumu niso jo Kisumu pok oyude itero negi mane luongo ni take away aso cha tuo Kisumu itere Mombasa ne jo Mombasa chako nange take away to Kenya to be do na that take the same take away ni kedo Kisumu Kisumu nyak samido nyiso ni set more research in gimoro manyien tingiyo crowd ngel nyaka bi crowd be ne ni crowd dwarano marwa chalo kaka DJ Dienge nyaka bed ngama somo crowd ni dwara no ko neno jo rasta mang'eny tineno makose gondo DJ man select okongo mulo ni nyane ne Lucky Dube to ngado to par onene go chunyi to ngado okongo nego monde oduogi e romba to miyo jo nangana yo tipo ko chako jo trek bo chako miyo moro me pa to ngiyo gi goro ni to chakuru ngene go okelo gine ya mean baby koro mane kaka mama koro ko mean baby oyudo ka kanyo leng tungulu min baby tuje to kula kidube ndidi do rasta kamiel yudo karo so se rasa chiko to ka joko neno ka joko pressure mar dok pe to dugo mato miyo jo genge bo miyo genge to uyo kadem ka ko fete ko mkolende bani ka kanyu mal kanyu to ngado ni to we ikigo koko to dugo medo jo rasta mono mege mo mane kaka marani Timai yongan. Chicha kimanga tema yongan. Tido gikelo nengani mare mo maecha. Kor manyiso ni samo maene nyaka jarege be complain. Nyaka complain. Buda ni nene. Wagwan mazi. Mazu selector. Rasta man never look. Asido kima kanyo timi yongacha. Asa kita kidugo nengacha be rasta chabe koro mare ma full dose. Timi. Koro mane kaka comedy wa mine rwa go ibani. Wiyode maka uknyasa mukelo weche kuomi. Ka uknyasa mukelo weche kuomi. Tigori noma. Jendeke. Okawoli. Umbu luongo Nyasaye dire gi. Ineno. Ana nyisi pele na ngamu wa Nyasaye. Kendo every time adhi tich nyaka lam Nyasaye. Ne. Ana ngo gimoro mare ne ya. Ni mani juge wa kiaka dani kia juga kama. Musalaba. Musalaba. Golgotha direct. Kumara Yesu no chwere no. Joba Nyasaye inano kakura wuka dhi tich Nyasaye. Adhi tich gi jo angla jo homer gi jo mogire baba kel gi wiya. Miya osipe makare. Miya osipe makare. Omakare an masebedo ka setimo gin mana. Ne nitie gik manyaka nyis Nyasaye. Jovi neno. Ya. Awuok kot. Adhi kokot. Joga donka. Bende gi jari. Jogi be nyaka siem ne joga donka. Ka okirito gi. To onge jarito made loyi. An bende ka okirita ngama de rita to Nyasaye ni pogo ana pogi nyadere jok moko pogi nyaka nyade pa but ana pogi nyadere yo kende dong na gi joge to tita ke mere ni mo wacho ni ngama tima teke mon be ni chiemo aira wuka diti we anga chieme Okay, cause pesa kidogo. Nyakora moge manaka ke winjo no endo maendi wan ga jendo. Ilongo na jendo table banking. Agendo tomorrow is another day. Yeah. Wan ka kode wambe komatin ilongo ni celebrity gossiping amadonyo kanyo no endo wakuotho mos kamatin. Agendo is one of the famous MCs that we have in this country, and the word that is going around is that he's quitting from Malaika Musical, and it has now been confirmed by him. That's why I'm here, so that we can he can confirm for us that he has officially left Malaika Musicals. So we are here. Those people that want to shoot questions, you can shoot there in the comment section there, and we are going to respond. What is some comments go koka kagidonjo no endo ananga makelo ni chenro ni pile ka pile gilunga ni MC Omari nas da kongo de ni chake kore kubni areo to podi chwako sitirungi Omari cheno jamon mbele wan cheno moneno mbele moyoko kora jeno Yeso Omari I wuok mabere wacho ni bwana anto kora dwa kawo birek mabe onge ngama goe ja
To be jatendi gocho ni openje ni bwana to ang'o matimore nikech ing'eni ng'ama nyocha un go in go terms ng'ama nyocha konyo ng'ama nyocha geni nyako penje ni bwana to what is not happening kata what is happening not. Okay, ineno ka wuok to na kunga oro ne barua iluongo ni resignation letter. Barua moro machuok manyiso ni babanto service ma sechiwo ka malaika kora nokoromo kuom yie mari ok apar ka wuok e bando marach ahinya nikech ok awuok ka we ka bando ga MC chuoni kanyo chuari obete madongo iwuok bang' konyulo osedonjo konyulo osebiro wati mok ni onyulo replace in emi wuok we konyulo osedonjo onyulo biro mwatiyo moro 2 weeks kore ka awuok yiso ni kare ka beni tie gik moko mano dwa ng'e kambi to na assess mono gik moko dwa ng'e chela rede yiso ni macha ng'ane kore ka awuok koro ka oro oboke macha ka oro oboke nyaka ne manager ma manager bedo somo mboke na koro mano suri koro an thuolo mar wuok kata mar timo koro biashara mamaga ma ka ywayo tent na bath tent gi to ginera ineno ing'eni nya ywa tent imi poka kama ywa tent ni kar bende ng'at boyo ai tent ikoni sani ndi thuolo mar kuponi ati gipangi room ti pangi room B pangi room B entrance kocha 300 kimbe koni 300 tuachu wake gore to dhi gima duong' ma ji nyaka ng'eni ji te dwaro pesa ji dwaro chiemo koro samo pange chwako ji koro mana gima ng'eyo gi management ni ok onyal pango tent ahinya machiegni kamano tent nyaka ket mabor nikech wan biashara awinji ka ng'ato pengo Mombasa ng'ato pengo Nairobi ka ng'ato pengo Kisumu ng'ato ni Migori to kunya pengo Dandora gi Umoja mago to biro pangore Island ka pangore ga Mangato ni egesa ngato ntie Q-Lodge ngato ntie Jam Rescue ngato ni Nyama Villa ngato ntie Shuja Mall ngato ni Benelux to ngato be gore Kariobangi ngato be chwake Kariobangi Sivo bagi dia gore to de jogini meko meno amono chieno wa self with my Mikelo kamano to koro agenda ngene we expect ni ete kopo ni ete ine kambi maduong' ichuli mang'eny dai wach ni chudo podromre kaka nyoche yude koche kaka yude e kambi mamwalo kone kichng'e mache to nyoche osebedo stabilized bwana ma pesa kawe bahasha kosi account ngene embo chalo kumi igine nene kosokoto nyakuchake chaka ke penyu biro chopo mara. Okay, aparo ni kata seche mane an kucho ne onge ng'ama biro penja ni chudo mara chal nade kacha mama no ero jo timo nonro kaka un nyocha to kubiro mulito nani kuma itie jogi chuli malich machal nade ineno ena to what percentage ineno koro aparo ni salary and up to somebody yes exactly ma inewon ineno jok manyalo mwacho ni tura investment masetim ose what this amount gi jok makare manyo ineno makare manyo to pesa ni yudo nani mama chalo gi madwa na thuwi gi kare manyo chalo ga mathuwi gi kare ke libo wachni manu pesa mose biro kado nyene jene gitu kumu ket mani ngeni gidi manya account na mage nyalo koda mana ilo ni frozen ginya frozen account neno ginya frozen account mak mana ni gimangene ya gimoro ka gimoro to kumoro mamedeye yor pesa kino ka pesa nero nyalo maintain very perfect exactly mondo mi accept kumoro nyiso ne that business is worth doing samoro nyalo ber kana ni mi pesa matin lakini gimitimo kana ndado midonjo kachacha miyo joka iso mera mebine nyojo ocho no mi kama wa made ni kama samanya digi ne kuma malo majo ko ko expect ni nyene boring kama baba bia ne meeting wodo na duk gino do odonje ineno kidwa ni wati ko die we wadwoke ineno koro mane momiyo kata ben mani salary mara nitie pogrom nyaka gibedo ineno to amor gi salary no kaka na mor gi macha e kaka mor gi ma right mani luongo na Agendo Table Banking. Agendo sani koro wanyalo wacho ni is the official MC of Okoth Jarapogi.
Jarapogi. Papuan uda Mary. Papuan. Yeah. Ng'amadwa miel, ng'amadwa penjo ni agenda ne kanye, many poster mar Okoth Jarapogi. Okoth chien kiyany. Okoth Chien kiyany. Neno. Okoth mama daora. Ng'ama onge future. Okoth ng'ama onge future. Okoth yero ribona. Kotele gi kanyo gi kokomo Victor Pinyore. Yes. Mano sani kore the management team mari. Yes. All right. Ngaso ge Alan bende wan go kanyo kaka manager. Alan. Wan gi Austin Sisman. Sisman bodo makweche mag video. Videography. Yeah, videography ge moko matino to mag graphy. Bendo make ye kanyo. Aso wan kero ge Jack bin pesa be. Jack bin pesa uri nyalo. Makko jok ma ne backbench maginyo to. Ai lugo ni technical team. Technical team. Tele kon yewe ni to odi wo kacha. Magi makoro geni. Ayuri. Ine. Ayuri. Mane koro gima. Yani sini kacha koro tingo jok tudi makoro nigi network to somo muchuchi. All right. Ma wane yok mabende somo ma do chuchi nganyo. Ne kanyo tingo chuma ni musomo mochuchi tu readings mag gini malo. Mayo genu. Ginewa. Okay. All right, Jarapogi mana kaka winjo no endo wan kae gi MC Jendeke inyalo penjo midwaro penje kanyo ka otenore gi Malaika Musical to kod GK. Malaika koro ipenjo matin nikech tiende usitingo kocha. Koro midwaro penjo kara mang'eny kendo onge gima koro akia Malaika. Bila logo ng'eny onge gima akia kapi. Inene. Magi nyapenjo matin ne ko Okoth Jarapogi. Ni kore ka donjo, kore ka ni. Yini kada ko kele di master manyien. To gimoro kada mana first time. Puro okwin ka janyuol go koko. Pode ong'iyo ni to staff room ni omedo nade. Classes gi. Kada korom kode ko dhi oko e chuma gi nyithindo. Master ni poko mako chowa. Poko mako chowa. En to kudi kocha pano bo. Idu gi nyise ni mwalimu. En kocha. Sawa. Lakini school manoae to pod ong'e kabisa everything. Ong'e nyaka kuma stamp nitie. Ong'e nyaka kuma stamp nitie. Ayudi kabisa. Koro ka president nya penja anything, penja anything from president. Okoth Jarapogi nya penjo matin nikech kore kidonjo. Makoro ma ng'eyo dabro duoko. Yeah. All right. To kuma nyocha intiere cha nyocha un MC Zareo. Hapa ni MC Zareo. Kian maybe nti kaka nyocho mi teach mayot kech in gi jabathi moro samori dhi kata oko matin iyudo ka ng'ato osechako ni Okoth koro in kendi koso ntinga mukonyuru. Okay, Okoth Jarapogi an kenda. Kata ka inda kana donjo kan kenda. Okine me yudo ogina. Ine mogeno yudi. Ogino yuda. Ogino biro towards corona. Ma ine mini bedo ga ane manan kanyo kenda ngadadi masa moro angu sam ne biro kata loji pano ne bi ne gi jojo madom kata mano gina ne bira lemo wagato to ane manan MC kanyo ili no nyaka sitima wuka inda ane manan the main MC the main niso jok manodong ne gi nyuma nyalo biro samagie koro kunyulo donjo kunyulo koro ka kama karama bede ka main MC. Nikech ogena to samoro ng'ato gone kata sim. Samoro nya bedo gi simbe moro, onyako somoko biro. Yeah, wini. An ng'ama nondi kata permanent. Masani koro onyule the main MC. Yeah. Koro kata mana seche ma kane an go gina. Seche ma gina ne onge tako ikenda. An gi mo ka ero ndang ne club kata mane band. Nika wan gi tich, tino anka an go kotka. Daka matin sene na gesa, daka matin sene na kia kamusa ni musa gochu bachaka ringa dia mose korka kitaja kaduka Okoth no chi maonge tita wacha ka uno na dele mongane abiro le mongane tali male mangano kaseti ka budho seroma tiwo ka de nene okne no atiyo gesa ka wacho na ringa mose amosi na eternity ida kwe mari bimosa iseno ngama we office kani no di moso ngate office moro bende kote. Lakini kanyo to Jendeke wacho makare MCs tafadhali magi makuru winyo. Kata jato mpoko no etho bene ringo dhimos ni waringa mose Freddy sama MC wuoyo. Ineno. Ando tumbe wage tek. Onge moko ero rewo. Kendo onge masego nisi moko nyamako. Ineno.
Seche mano ka feel okay. Kono kumilisha goche ne adha miele lisha. Mano si chuna onge tich. Ok ne dhi mose leisure. Ne ine tich ti dhi chake dhi mose leisure. Ne ane tich ata kadhi amosinari. Tane tich. Ka tumo chunka onge. Donge moka ngadre. Ayudi. Ineno. Koro mano gima timo MC Swagi. Ene tich gacha to nikech kanyo chiegni. Oseringo dhi kucho. Samen kucho ka tumo chunka to ng'adwa wuoyo nika. To mano be mostly otimore kumo MCs mabende okondik permanent. Yano nyalo wingi ni awinga anyhow. Yeah. Onya koso onya bi wori no entie mabeda ko ngida ko ko duko ka sa pa kilo roto. Ineno. Mak mana ni kidoni mondo mi maintain tiji. To bed kama tich niti. Kose moke chwak tich. Kiti ko tich. Ko boniti ulore chon. Molojo moko. Waloro chon. To ngama ni machi nen ngani wa dada budho kanyo matin mondo kor adonjo yeah mano timore asiti mama bende MCs wanigo idi ero ko idi moso ngano iso chubuse ka nyaka microphone ichwa kushoma oknine mai itayo siwaga budho mok buti ta idonjo mon onge ngamori oriko kona swa presence ineno donji mos gi dog bed piny ka jo MC man kanyo ko diele ni intie bi moseji do bimos in fase che mangano dialiki bedo piny no omio attention mag ji bedo kuomi kare ngani nani jirgi no nani ga jirgi no tonga ineno seche bagiro piny jirgi no nga donje stage chwadu sho achiel matek ne wugia iwe ngata jirgi chabe chwako gi chabo wana ineno lakini kini bedo ndio ni seka donje microphone wapi nduru mikoro miswe baju piny to mage ngama wake ni kamage babi se lose value ngaji jawachnia jamani ne ongeka manga makoro wake ni kamani baba mani se lose value kare igeri gimomi samori ne jogo samori chwake samori nyieno kore kanoya chwake seche makoko chao moni rumo ne tibi zake dojo kichwako mari koro kar mondo mi ji dhi ju ile no kana anka ina aparo ni tumbe wano ergi nkeche show anen shuma muwe nitie seche mewe dano winjo message nitie message madano winjo mamani message mukele tutie maka tumo se chope malo kare ju winjo nyaka katoka ka nduru kende no wuno go nduru kende chwake ne juo keno ene makoro chako nduru ene mose chako nduru chwake ne juo koro the meri ne oncho kisa chwako ne juo keno tiduogi wuoki yae tiwe du ji chako du no message ija kada to ngari nyaga kama ukidhi stage no kada kigoiko lakini titu mako tio kumako dio mule ngato tiyo kada no moko pre ko sego yuwi donje kanyo chwak kanyo mule jogo juwi mondo tingre malo inen jibro omara omara jogo pango gini bwa to kni yin kaka ne manke kata jadho mkoro kwinyi malongo ya kata kimangano we mikoro ju suwaga yin makoro jawe bwa sugu samone sa ko ma bigini seri ngoko mare piano Oturo se piano osekun. Iwi. Osekun. Yin moro kida ajugu kasugu yai. Suguju. Kinen. Donje ko matin wogi ai bed pin yiwe. Kata mi mambi nyoro rom. Ka usi stage kendi ngata di. Ajien. Gik mi lote moka. Koro miane jigwane wapindudu no samen kendi no. Maonge gimoro. Kama niti kimoke ligwane wapindudu ka jibero. Koro ka suguzu. Wapindudu kendi majibero penyi lito ni wogi. Maji chungu kodi ni ete mo tijmoko keli. Titime kaka wonti ka. Oh, all right. Yeah. Waseko mbaka nekendo koro twatieko lakini in kaka ngamani gi experience. Iyudo ni ajawakai. Ja ngama koro wado wacho ni beto mile mo mathin mogik. Ka ken enjo ngenga kene jajawa but MC ni jok mo mile mo mathin. Yani amatanyo cha wango talk show ni no wacho ni MC ngamenya mipese mudo. Ngaja kosi chudo kore kwacho ni Omari bene wango ka. Okay, gibanya wacho kanyo. Kionge value. To kata ja backup tionge value. Tinya me anything. Moka makrosi le jate. Kati backup. Kata ja backup. Kati ja piano. Kati maja piano. Kionge value, yani yonge ndato meneno kemedo. Neno. Asto okay. Yani no wono onge respect me yo ye tiji. Neno. Eka o mobiro. Gimanya kinyene ya. MC no makro tiu tich malich. Makata wun tu mawe okte.
Ana mi example. Awachi penye mang'eny adwa nugu kata ka Indah. Ka Indah okelo wach mar Boomplay. Obedo brand ambassador. Iparo ni Indah nyalo chungo thum. Koro lando Boomplay. Ko samuel chawer ko ni Boomplay onya timo kamano. Indah lemo Boomplay. Donga lemo Boomplay. Okonya. Niso ni ya mano tich mar MC. Maine makise chungo thum. Tumo chung. Yine makuru weni wach Boomplay. Dalo nyum to stakeholders magi mauno. Ine. To bandu ni wuotho chimo kanyi. Ige ja tumo knya wer to lando show maki. Okonya. Kopogore gi meji nyiero MC ne ngama koro important. Manja bando di bedo go. En mouthpiece mar band. Mane mouthpiece mar band makaponi bando kilando gi maraj. To kinyi de gesa to karunu gocho ginene. Ugocho la kisama. Game changer. Ine. Koro MC no amata na wache ni ketika lora dir kaka nti MC smoko kaka i treatege. Gino wono gicha MC. Lakini kise ji package mi keto ni in MC tijen make my band. Unabeni don't study safulani ubeni work study safulani. Ine. To ere ka dress yourself. Dressing. Ngini ka kirwa kuri bro mi ukata wonti chwa nyatin kana wa me pesa matin we wa medeko. Ilere tich irwa kusudi moro idi olieli kada koponi loso weche moko makura sta moko matindo tindo to gileyo kada koponi endaye kada koponi odachi bila to le inen en kimo maler ma minya represent embeleji inen to seche mako microphone gima nyake kongi nini ya kuwo kato chimo kanyi program maru chalnade inen to tumbe ugi ere ka kunyalo promote tumbe ni modu ugi level 19 tobe kacha. Mano poki wuoyi wach miyo ji nyiero. Inyalo ji stage tichwako nyiero achiel magano nyiero titule yagi. Timiyo gi program. Kapok gimera imiyo gi program. Aso inyiso gi kuma koro thumo chimo. Thum wane Boomplay. Kido nong'we Boomplay en kama. Nitie ng'ama kata Boomplay ok ani Boomplay yo yuro nang'o. To kia kata ni thumno tidhi yuro nang'o Boomplay. Magime wacho ne modhe tem. Ineno. Nitie benga makia kata ni nitie miluongo ni Boomplay. Okay, ineno. To sechego inanga thumbe jatelo thumbe boss mondiki ni Boomplay yote. Thumbe ng'ama nyalo fwenyo ni thumbe ni Boomplay. Nikech ang'o? MC man kanyo. Oko lando wach mar Boomplay ne yo maler ma joko winjo ni thumno ni Boomplay. Ineno. Samoro kata mana jatelo no siwuok e Facebook mo makawaida no donje page. Page no kinya nyiso ga jaji ni nying page no en nang'o. Awinji. Ineno. Ere kaka ido bedo MC. Manyiso ni MC nyaka bed ng'ama informed. Yeah, you are master of the ceremony. In mitayo chenro no kaka de. Maka chenro no bam. To bam nikech in. To ka de moriere to nikech in. Inen. Mano musik makawro kichuli. Onigo chuli. You are what being paid. Baba sala. Ina godo mana. Oka wunda kisugarati. Keke chake wache. Ma joluwe maneno gi. Oh, joluwa pole uru. Mano de bero nagi. Nyako bolu kifungu. Nyako keke kifungu. Ningire kwangu joluwa pole uru. To be mane bero nke nyako wajolu nyako bolu kisungu. Nyako bolu kisungu. Yeah. Gibru ngisombo nani. Ajendo kwa tieko. Yes. Ana neno ni one kaka one MCs wagorega noma kumoro. Kaka sani selando maber ni iyaka kaenda. Ibiro yudo ka ji dhungore kaenda ma yani ngato renga taka nusunye jelo yakacha. Show me next. MCs ni kata uchiel. Giwacho wale no dwaro cholege. Genge maka microphone kaenda. Ngato to nodo nyuka sa boro wacho ni bwana Benelix joko kudhi yena gate. Sa boro. Osedonjo kanyo en koro mudho pituri to enda. Kipengo cha tose mako mic testing. Koro ingeni koponi ati ni idhi mitiyo. Gima ini mitero likendi. To kapani ngacha ni right mari chuli. Yeah, manda die. Donge. Okay, ineno. Nitie jok moko man gi chuny moro. Mar mondo kik owe ng'ato nono ka en go. Yeah. Neno. Onyalo kata mar biro to dio ni ariyo moro ni Omari. Digo ma fair digo. Koro imbe kidingi no kan mi ariyo goero kamano. Nikech ok dikiti. Ineno goero kamano. Nitie joma bende ka koro gik makoro en osiwuono sego koko ma koro lu bang jatelo gi ng'wech ka bouncer. Odhiega. Bonza be dhire. Nikech bouncer ng'eni ok otika.
Yideno bari andalo te mase chibero katiyo ka enda. Ongoro chien. Milao jatho. Mase lawe enda gingwe. Nikech ang'e maber niya, management ong'eni ani. Ma channels na tete mag chudo mag everything. Ka piso mudo to manager machiel. Ong'ere ni mano gimo bro temona. Ere tienda lawe enda gingwe. Inda kadwaro to kata kodhi safari tabu agocha penj bati nendo kanye ne nendo kuma kama adwa ninda kamora par ni abia sikio tadire to adwa go mbaka winjo twae tado kuma nambe na nende koro weche temodo waro me stage go and teach ine stage onge mbaka moko mang'eny ngato onya maluni bine na makamani kama diana usamuri be poke nene tinyate ne wachni bingeni ngano se biro obiale ineno kuro bedo ge hende ne ngano ni embo ebo mago ke thum nyaka chog ngama nitie ineno awini kuro mago gik masamo nyalo dhi ugo embaka micro e microphone samoe bai neno ngane ni usebiro kete kumuro bede kata nyisi manager mondo kete kumuro bede alright kuro mago eko e gik manyalo miyo idhi stage sama jathum nitie kopogoro gi chwa gimiyo ji nyiero. Omera tijwa ni tich maber matij. Omera tij ni chulo ji maber kwa. MC chulo maber. Wana. Apenji. MC chulo maber. Ineno. MC mineno ni. Ara yisi ni ngama nikifa. Apa neno ka joga wuothe yo. Aneno. Ineno. Ma kuode. Ma wuoda. Tija mar MC ni. Ya di dong mo. Dono ko bedo penyi ngiyo kaka jaduong tuwa. Yani. Cool. Titi me magi MC. GMC. Nikeche nitie sipe mabedo dhi mi moko mabeyo manyalo konyo manyisi ni siche midhi tich lab nyasani ruoth miya sipe mabeyo manyalo chung kodi kech shida to ni kumuna kana ne tij mar MC ni omesedhi turgi chiega ong'eya ne ma orwa naro nyongi jaka de oko nyumruok moro mar wiye moro mar ni wabiro biro ineno ma tijini osemese odala ng'ama nigi dalane to tijini omiya luongi dalana e oda madake mo lando donge ni achude ineno kende awinjo ki wuoke jachir baka lando donge na jachir ke chaonge gope ineno koro gimoko matindo to moko nya wuoyi makere nyalo manya ineno tij MC ni yani tich ber ke mako tuch gi chunya chiel titime masami time titime gima kinyo kni tim tijino nyasa neno nena ngufu potential miketo kanyo to nyako kel pesa lweti alright kakoro watieka keni donge wach moro mdangi kone jopiny kaluore gi gik magisewacho te koro in summary ikonge wach achiel yani wach moro maginyalo yweyogo makoro kik ng'ato chak page wach moro ni ken mara koro wach moro makoro inyalo kono fans gi inyalo kono johera magi to gi josiki josiki be jokibedo kata seche mana post wach e Facebook neno jasika moro ka bedo luoro kanyo go wuore ma roga like ne man sini oyo wawuok wadhi mbele neno koro gima nyawacho ne jo era maga kata jok mabe pok no era mabede dhi era gi mbele kan ka okiera to idhi era gi mbele ka ngamoko samoro kuma nantie momiyo ne okiera koro kuma samoro dhiye to de miye koro nyisi ni it's a new day mano ke songo it's a new day yani en gimo chakore manyien it's a new day bedapi ma project manyocha nanyiso ni loading it's already here kauno tich ang'wen kauno Saturday parona kauno Saturday wan Rongai iloni club 980 mano Rongai un Rongai ken mago Okoth Jarapogi Okoth Jarapogi King Sunday wadhi bedo kamilongo ni New Las Vegas nyocho ukele ginene Buddhas machon Saika stage kanyma kinywa bede Sunday aso chingi changwen ka chingi changwen Thursday wantiere kamiloni Chivas Club mano tire Kayole Junction mano chingi changwen ka chingi changwen ka changwen bimondo me usapota bimondo wa support Okoth Jarapogi bimondo mi eluru Okoth Jarapogi bimondo mi eluru mor gimanya kin sama comedian mi mor achiel ki nyiero ndalo ni omedore
Awinji. Yeah. Manyiso ni koro en mor to gimedo ngima. En mor to gimedo ngima. Mor gimedo ngima. Gimedo ngima. Ra tupu maisha kwingi. Maisha kwingi. Neno. Karimbi bere Kiswahili. Koro mane rig manyawe ugo. Moloyo te. Gimana wewe? Okay, gimadianga we ugo jokanyana. Nitiere kembni adek. Mose makobada. Mose chungoda motegno. Apani kata kan bire shoka ile bro no kasa moro na rwako la monde kine UK. Lo ni UK Mutumba Bells. Mutumba Bells. Manutiere dala mar Kisumu. Kanyo ero kamika kidwaro mutumba. To kikawa chiela wachiel. Ika ubel. Nyisini onyasa mar nyitero matindo. Bel mar enema. Imi bel. Kitiwa i yaro bel kiyin. Winjo. Mano UK Mutumba Bells. I yaro bel kiyin. To yine midhigo be. Kalure gime yaro. To gik mapile timo wok UK. United Kingdom. Yeah. Okay, na UK ni nying bar kambi UK. En gimo wok United Kingdom. Okay, United Kisumu. United Kingdom. Awinji. Mane kuma leo ni mama sunga marwako. Musunga marwako. To kelni gi ngama jaluo. Take away bail. Wati munyaka free delivery. Kaiti within Kisumu. Iyo dogi. Kaiti Nairobi. Iyo dogi. Parcel bilioni. Kamano. Kaindala, in Sakwa, in Siaya, in teach ni en mana order. In order. Kelo tomari UK Mutumba Bells. Yeah. Namba gi masimu bedano aketi kanyo. Okay. Yeah. All right. Asto one kendo kambi machielo. Milongo ni Tiro Tech Solution. Omere nyaka nyochi wuok kama malaika musical biro maraya. No, gig nyango kama malaika. Yemi tingo. Gik matingo ne ango kama malaika. Koro adonjo kod Okoth Jarapogi. Tiro Tech Solution. Tiro Tech ni enotimo odil gi online business. Ken gi biasa chimoro mirano landi ni online. To kibro timo ni gituni packaging maber magi landi ni magara ka biasa chino onge gi logo. To giloso ni logo. Ka biasa chino onge email. To giloso ni email. Ka onge ge ilongo ni letterhead. Giloso ni. To Tiro Tech Solution ginyalo nyaka loso ni message ma koro kioro message achiel pap to dhine clients ni te ka inya kaka magisikunde idwa ndiko ne janyuol koro barua achiel pap ideo ni pap to dhine jonyuol te to mano be pod nyalo timore kata kijaband iloso ne band wacha ni waro motichare mane joro message ni ya waro motichare to kodeo ni pap ko oro to jol band te oseyudo mane lungo ni Tiro Tech Solution. Neno. Edenti dalmar Nairobi ka. Dalmar Nairobi. Thika Road. Butro Stars kanyo. Embe informations gane. Embe informations mage ne kanyo. Asto kor ka wan gi miloni Steve Safaris. Travel in a style. Steve Safaris. Travel in a style. Yeah. Ma kore gari mako pona rwadi timu interview Kisumu to ningo benadego. Mweto boli Kisumu to chako nyaka da boli mariti michekinda vima chakduo ineno sani eli wangaro nyaka ticket online mag ndege safari swaka gini sani ochuchie omedhi mabor okawuondi ineno edhi mabor magara kupone ne Kisumu to kam kedwa ngado ndege chandi www.stevesafaris.com do buno ko keni package neno kahaya kamano nyaka gini kahaya ndege gari excel maduong gari gin kila aina awinji nyaka mag jo ma koro jo pesa malowa machoke gidongo V9 gini tie were gi nitie nyaka gari milongo ni gini limousine nitie mano gari ma un gi meeting to the Nairobi un meeting to the Nairobi kendo keto mesa to gore piny mago ni Steve Safaris travel in a style yes mano bende magi jok ma ikelo Okoth magi jok ma kora donjo Okoth Jarapogi Papo One to mbele ka bende nitiere deal ma bende loso gi miloni filma photoshoot yeah en koro picha maler mong'idhi ma kok idwa pimples wangi mano loso ile kora kinyi koro daka ile monyo loso na gimina mano loso na gimina anene mano ero filma kicha kinana macha nyocha nogo ge minot ge ojende na dono kaka okwe aneno ge mano filma
Kenda neno ka pimples odil go serious. Ai nyaka no ila ke pimples. Oluoka. To ngeme yo chalo imo luoke nyaka ri live nge tiyo. Film a photo shoot. Yeah. Number ne pende nika. Man. Koro edo number ne pro kanya keto ke deal poko asai. Oh. Makoro ngenge ne film. Mano kabe mabiro wadise wuyo kodgi ineno. Koro mago gik mantie. Alright. Koro joera maga. Wadhiru mbele wa makore urbat. Yes. Ki mako barata mako badi. Samin ki biashara. Kikelona. Anan billboard mawuoto. Okan billboard muchung makoy no nyaka dhi Nairobi kisom. An billboard mawuoto everywhere. Ibro som tiji nyaka Mombasa. Bro som tiji nyaka Kisumu. To tiji Nairobi. Iso nyaka Migoriwa. Nyaka joka dembo somi. Billboard mawuoto. Molo mogik agonwero kamano chunya pudogeno. Waro murko Okoth Jarapogi. Mano kore wai. Yes. Nyakora mogi mana kaka winyo no endo ingama ngi bia sache moro ingama dono timne advert man MC Jendeke biro timo ni advert kumoro moro ma intiere partner go Okoth Jarapogi. Okoth Jarapogi ko pong moju thum ne pap to ka in poni atini MC Marinash wachore irge loje tichungo jumano pap ingama ro nendo loje maber en mar Marinash ibro yudo jimo Kenya yodo manje MC Jendeke Mfalme e Facebook ilongo ni this is MC Jendeke Mfalme. Yani makori no mi wuyo godo no MC Jendeke Mfalme. This is MC Jendeke Mfalme. Yeah. Mano Facebook. YouTube. MC Jendeke Mfalme. MC Jendeke Mfalme. Yes. TikTok. MC Jendeke Mfalme. MC Jendeke Mfalme. Yes. Kumora koro MC Jendeke Mfalme. Okay. Koro Facebook gi fan page. E koro this is MC Jendeke Mfalme. Awinji. Aso ge sani bende gi monyalo nyiso gi. Facebook opo. Waringo dhiru fan page. Monday kini this is. Opo. Koro fan page. Mani nganga mabende okdwa wuoyo. Tago lita rwako ngama dwa wuoyo. Ayudi. Ineno. Taka wita Loki kocha. Koro Loki bi kocha live page. Jo dege ngwech. Fan page iluongo ne this is MC Jendeke. Yeah. Ayudi. Yes. Nyakora mo wagoni ero kamani ngamono usebet kodwa nyaka no chake wakone ni maendi luongo ne celebrity gossip. Ka mi yude celepe migombo ndikno message kanyo ngami dwaro ni mondo bi owuo. Nitie jok moko mwaneno kumoro ji ariyo mayuare oni ubeni wakile wabiro kelo ge kala lakini wan kwa kelo ge wasi wuyo mang'eny jose wuyo kodgi mang'eny wang'ni okwo imenyo gi kamera ke gore twati ko gin wang kwa chako kendi ati ni bwana ngomula roje imenyo kamera to ge gore ai goni gise chaka mi ngomo kamera mane ngomo ingwari roje ni ne kuruse goro ginuru weuru lwen Nani kikine gwani. Meanwhile wago nuero kamana enya iluongo ni celebrity gossip ticha dek mana ka endi sama chalo kama chakre saa 2 mar otieno kawuono ne wan kagi MC Jendeke Mfalme e Facebook luongore ni this is MC Jendeke. Angama kelo ni chenro ni pile ka pile iluonga ni MC Marinash da Kongode nege chake kore kubnereyo podi chwako sitirungi. Akoni ka pile ni subscribe na YouTube ni mondo kopo ni wakilo wendo tiyudo wa mapeyo. Waromuru kendo next time. This is called celebrity gossip. We just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called MC Marinash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Tumwako nini? Nani